Kisumu kanyakla kod ndeke mamoko mabende omedore e alap noero mano ma Kisumu nyaka chieng' tich ariyo juma manyien. Komachielo en ni Jokristo e kanisa ma Mathare North SDA Bure Nairobi nobago alam ne mosenindo Raila Amolo Odinga kaka yor dhialo jatelo mosekedo ne piny Kenya kuom higni. Kaluwore gi Jokristo go, tho mar Raila oweyo fuok maduong' ahinya pachoka kendo biro bedo matek mar yudo jasiasa kaka jatelo moro manyalo rwako wuoche meke. Gidhialo Raila kaka jal mane ohero kwe, kedo ne ratich oganda kendo jang'uono ka giparo ahinya chia kod chir mar Raila manonyiso ne piny Kenya. Kuna kitu nataka kuambia kama washiriki, nimesoma kupitia kwake, japo yeye amekuwa katika mlengo wa kisiasa na mimi nikiwa katika mlengo wa Kikristo, ya kwamba nimesoma kupitia kwake kusamehe na kujiunga na watu wale wengine na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi mwenda zake hakuwa anaweka maneno moyoni ya zamani. Anapoyasahau anayasahau, anaungana na marafiki zake na maadui zake na wanaenda nini? Mbele. Ng'ama nwageno kuom ahinya maduong' ma thone ni nobwogowa sana, nobwoga sana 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 mok ang'eyo ni koro tok ma to Kenya dhi bet nade, to nikech Raila mosebet ka konyowa yore mang'eny, kata mana weche mag Kenya gi, weche madhi maricho iyudo ka Raila machung' kendo chungo oganda mang'eny kawuoyogo kendo ma ji winje. Koro omiyo kaka Raila owewa ni, alamo alama ni Nyasaye ni koyie to miwa ng'at moro kendo marom gi Raila. To ang'eyo ni tek, ang'eyo ni tek to duto awe lwet Nyasaye kendo ang'eyo ni Nyasaye biro telo e wechego duto te. Kawuono wang'eyo ni Nyasaye waseko wito gai marwa, to gima wang'eyo natne lit to lit ndi, lakini wang'eyo natni Nyasaye noseyie mondo onindi. To gima anyalo wacho natne kata e kwasomo muma to wayudo ka nitie joma ne telo to ne wen tich, to joma ne gitelo negi ne ywak natni tiwewa nang'o. Kata sani kaka wan jo Kenya wanyalo ywak natne jaduong' Raila osenindo, to gima wang'eyo ni chieng' moro achiel Nyasaye biro miyowa ng'at ma biro telonwa. Lek mar Raila Odinga ne en neno ni Kenya obedo mongirore kendo jotelo oketo dwaro mar jopiny nyime. E twak mare mogik e kinde manoloso gi jood bura mag ODM e romo mane